mar mondo mi jatend piny Kenya Lucy Ang'o odichi makawuono. Erokamano ahinya Sharon. Ambe mokwongo ariwra gi jowadwa gi timo mos kendo ne jokanyana kuom lal mar jakom Raila Amolo Odinga. Ang'eyo ni pod en kuyo malach ne ng'ata ng'ata ma jaluo manigi remo mar luo. Wawinje kendo pod wan kuyo kamano. Koro atimo mos ahinya ne jothurwa. Mar ariyo, adachako e gimomiyo aparo ni State of the Nation Address onego bed ni wacho. Aparo ni joma nondiko katiba, jorieko mondiko katiba noneno ni onego bed ni kin ker kaka William Ruto to in gi a whole year mar running a government. Itimo gik moko duto mani pango ni timo one by one. Kochopo e higa mar November e kor higa tibiro ikono jo Kenya ni mae kaka nasebedo katiyo gi pesa duto musebedo kumiya to gi mandate man godo kaka president. Wang'eyo ni samoro ma is not the case because waneno president pile wi mtoka ka wacho gik motimo. Koro samoro gik modhi wacho kawuono dhi nuoyo. Lakini wadhi what we expect monego beno wacho no kawuono. State of the nation. Kenya chalo nang'o. Mane gimo nego dhi owuoye kawuono. Ok apar ka en development moda dhi timo. Nikech magonja waziri Mbadi osesome budget kako wadwa ni osewacho. Ok apar ka en chike mage dhi ndiko nikech chike gitero pile parliament waneno. State of the nation. Kenya chalo nade kawuono. Wachulo ushuru dwe ka dwe jogo mondiki kidhi nyiewo bidhaa moro amora tichule ushuru pesa gitimo osebedo katimo ang'o. Ker Ruto nowacho ni odwa gero udi kendo mai stop e gik duto motimo affordable housing. Jogo mondiki dwe ka dwe pesa ng'ado madhi gero udi. Gima nomako dhoga e chien kaka ne wane thuolo mar tuke mag CHAN. Naneno ka udi ma ker kao pesa kuom jopiny to gero go kochungo wacho no dhi pogo odhi kawo moko miyo jotugo. It almost seemed like gini karen gir ker yani gimogero ni en onya chiwe kaka token ko ero nyando sene ng'ato matin. Gini en gira in korano kinga maber wa miye matin. Akiano de wacha ng'ewi gini ka ewi udi kawuono nikech our expectation en ni kikawo pesa kuom jopiny ne gero nwago udi to ninge konwa exactly ni udi ko chopo kanye to wadhi yudo gi nang'o. To jopiny mage moyudo makawaida. To jopiny mage moyudo makawaida. Ok en biashara ma in fact kibedo piny ida pare maler to kobi donjo ni nikech ng'ato ok nya koni nikel pesa mondo ger godo ot kasitiko gero ot inyiewo mano ok nya donjo wi ng'ata ng'ata. En mano wawe no atimo kamano nikech this is government. Ka government osekalo policy to in japiny kibede. Koro ogolo pesa mondo ger godo udi. Nyako explain kawuono ni to udi go chopo godo kanye ng'amo oseyudo ot to progress chalo nade. Number 2 en health, universal health coverage. Owache kabisa kendo moketo nyaka SHA. SHA en gimo nego bene miyo jopiny thieth makare. Jogo mawuok e pinje e gwenge wang'eyo ni otiyo matin to kuonde moko koti. Ineno ka gini othiedho, gini otamore thiedho. Ana wuone juma ni ne an gi jatuo mane timone a small operation matin kabisa Kisumu. To nowachulo pesa madhi 55,000. Mano gima SHA ok tim. Lakini kidhi e salary ni to SHA ichulo dwe ka dwe. Ntiere gimoro bena mana nene SHA manyaka na wach kawuono ni kopo ni bedo admitted ni in gi malaria. Te ituo ni ka samithi edhini oyudi ni koro malaria odongo koro gini koro en typhoid. To mondo SHA thieth typhoid nyaka goli mokwongo koka chak ibed admitted kendo for the typhoid. Otherwise ok onyal thiedho gini moriw gi gini. Gimiluongo ni integration mag systems SHA ok nyal timo lakini pesa wachulo maber kendo ker nyaka ler kawuono ni SHA neni ochopo kanye. To ngima japiny to chalo nade. Be wan gi pesa mfuko gima ne ker wacho kabisa ni pesa mfukoni. UDA pesa mfukoni. Lakini purchasing power ma determine ka jopiny nige pesa kata onge pesa odhi malo. Be kawuono ken gi 1,000 to nyalo nyiepo ni kaka no nyalo nyiepo ni 3 years ago ka ker ne pok obedo president. Mago gik manyako determine okonwa ni kawuono pesa ni ofuko japiny nikech atimo ma gima lakini wan mwang'eyo en pesa ogwuok e ofuko japiny kabisa kendo kawuono 1,000 thin. Naneno rumors moro ne koyudo losnwa not ma 5,000 mondo koro ko minyi not achiel to nyanyiewo gimoro maber. Nikech bech gik moko dhi malo kidhi nyiewo skuma, chiemo, sukari, ang'o japiny ok nyal afford. Koro kichamo 100,000 tido ka gik mane nyalo timo wegni bodong' chien koro kawuono ok nyal timo. Mago responsibility ma government nyaka konwa kawuono ni to what is the state of that Kenya ma kawuono. Finally security. Jatend piny kochamo muma to tingo pala kendo pala no nyiso ni odhi protect the country.
Awinjo ndalo moko wacho ni pala mana ting'o cha ok en mar ng'ado alot, en mar rito piny. Lakini waneno ka nitiere tungni mang'eny mag insecurity. Wang'eyo gik matimore Baringo, ne waneno ka jo-Kenya moko kia omak Uganda, jo-Kenya moko mak Tanzania, wang'eyo gik matimore Migingo, motamore Rumo. Nyaka konwa ni to be wan secure as a nation morito. Kopo ni in ja Kenya tiwuok idonjo e piny Tanzania kawuono, bin gadieri ni Kenya nyalo manyi kopo ni gimoro timi. Are you secure as a citizen mar Kenya? Kidonjo Uganda, kipenjo yogi ni gibiro kweri ni you are not secure. Kech inyalo maki ma president mar Uganda wach ni ne gikano uwe fridge. To ker ma Kenya ok owuoyo wach machalo kamano. That is the state of the nation for me. Monego beni kawuono ker odhi okonwa ni our state is secure, our state nigi pesa, udi nitiere in the state, health bere state. Ka ok onyalo enumerate gigi, we don't want more stories. Nikech ok wadwar promises osechiw moromo, we know everything motimo. Odhi oket wachgo e tim, kata okonwa ni this is what's going on.